Ageno ni riyo maber kamora morama intiere jahera mar page laktar kwa kale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chendo ni en Andruth Otieno kenda duoko ni gairo kamano mathoth makende kumbedo kodwa odiechieng kodiechieng. Ageno ni chendo ni okelo lokruok mang'eny e kit ngimani. Kendo kawuono bende achiel kuom dakteche wa osechopo e studio abo miye thuolo onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye. En laktar molony e weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng makawuono. Igani pok wanenore. Happy New Year. Happy New Year, Ruth. Machiegni daktari. Erokamano. Adwoko erokamano mar miya thuolo ni. Nyinga iluonga ni Ken Otieno. Ken Otieno en jakochia. Ipenjo ni aja kanye. Ja meaning ni kumia kata wuod kanye. Okay, ajakochia to thuolo masani to antiere Nairobi ema atime thieth. An physiotherapist gi dhok mawendo. Physiotherapist en daktari man gi lony kuom thiedho tuoche motudore kod leche, fuonde, jony mag post accident injuries, rem kod gigo mwaluongo ni nerve related conditions. Koro gima ji ok ong'e ni physiotherapist, okay, they are doctors, but intervention magitiyo godo gitimo gimiluongo ni physical medicine. Koro in physical medicine, physiotherapy is a faculty in physical medicine. Koro watiyo gi yore go ma ok watudore achiel kachiel kod yath, to wachiwo thieth ne tuoche mopogore opogore. Kamano. Ma en yor thieth en manin koro ok kaw sindan tichwo godo ng'ato, ok kaw yedhe mimuonyo, bende ok kaw gik mopogore opogore, en thieth physical. Is a physical medicine. Physical medicine. Ma en kaka ino daktari to ema katede gimarach to ntiere kaka ikete mondo mi obed maber. Kamano. Odiechieng' ma kawuono chendo mar page laktar daher mondo mwagoye mbaka kotenore kod ng'ol mar lenda wang daktari. Kisungu kata gi dhowegi ok ang'eyo ni nyalo luonge nang'o, to bende wanyalo bedo kod tuo ainani ma ng'ato beda kod ng'ol e lenda wang'e kende. Kamano, ng'ol mar lenda wang' ng'ol tiere kido mopogore opogore nikech e kinde del dhano wan kod leche, to leche gi otudore kod obwongo ma control gimoro amora matimore e dend dhano. Koro e samoro amora ma tudruok kod general control mar del ok ni kare, ng'ato nyalo bedo gi ng'ol. Ng'ol mokwongo nitiere ma accident related. Tiende ni ng'ato nyalo bedo gi hinyruok to yudo ng'ol e choke, to mano be kelo ne mano yo achiel mar bedo gi ng'ol. Yo machielo inyalo ka nyathi onyuol to konyuol e yo makare to tiende ni obwongo ne ok odhi obedo e yo makare, mano be en ng'ol. Koro ng'ol machielo be mwanyalo wuoye gin ng'ol ma otudore kod leche kod gino mwaluongo ni nerves. Nerve ema kelo tudruok e kind del kod obwongo, nikech kaka wacho ni gik moko te bedo control from the brain. Koro lenda wang' bet moko bedo kod ng'ol. En gima inyalo chiwo achiew odiechieng' moro achiel ka okin gi winjo moro ni inyalo bedo gi pogruok e lenda wang'i, nikech e yo makare boyudo ka en gima yot mondo mi ng'ato njak chiemo, ng'ato muonyo law, ng'ato mi wang'e, wil wang'e, is very normal. Tinyalo chiwo odiechieng' moro achiel iyudo ka koro miyo wang'i bedo matek. Iyudo ka koro kata kimodho pi to pi ok inyal muonyo, kiketo pi e dhogi to lwar alwara. Koro mano en achiel kuom tuoch kata achiel kuom ng'ol mwaluongo ni Bell's palsy. Koro Bell's palsy mano to koro nying mwaluonge godo kaluwore gi jalony mano kuongo o discover kata mano kuongo yudo ranonro mar ng'ol ainani iluonge ni Bell's. Koro iluonge ni Bell's palsy ma en tiende ni ng'ol mar lenda wang'. Koro yore mamoro bonyalo wacho ni facial palsy, mak manitiere pogruok e kind facial palsy kod Bell's palsy. Koro Bell's palsy ng'eny ni yudo ka en ng'ol mar konchiel mar lenda wang', to facial palsy ahinya yudo ka en ng'ol mar lenda wang' koni gi koni. Ka en miyo wang' yudo ka konchiel ok mire, komachielo bok mire. Mano is facial, but Bell's en identified kod one side of the face. Ma daktari wachire kod tuo ainano minyalo luong ni Bell's palsy. Kaki wache no ma ng'ato chiwa to dichiel ok onyal muonyo pi dichiel, ok onyal miyo wang'e, oneno ka bath wang'e konchiel ong'ol kata obedo kod chandruok. Daktari, tuo ni ong'eny maromo nade pacho ka?
kata piny mangima ok ong'eny ahinya en inyalo yudo atamalo wach ni ji 100 yudo ka ji 5 moko mantiere kode thuolo moro to koro ok en gima ng'eny ahinya mak mana ni ng'eny ji sana ka koro wadok e korka gweng' yudo ka ji ok ong'eye ahinya yudo ka ng'ato nigi tuono to be ok onyal ng'eyo ni en tuo owacho mana ni lenda wang'e ojony to ok ong'eyo ni en tuo koro en tuo mantiere to ok ong'ere ahinya koro ok ong'enyruok but be wanyalo wacho ni en tropical seche moko otimore ne jok mantiere e highlands e pinje ma bet ng'ich yudo ka bet ong'enye malo e piny kuonde maliet ka nitiere environment maliet ok ong'eny ahinya koro tuoche gimbe gipogore nitiere tuoche minyalo yudo ka nitiere piny maliet kod kuonde ma piny ng'iche to onge koro en a bit tropical be seche moko to moro bonyalo timore koluwore maybe ng'ato bedo gi accident kata bedo gi stroke ochako bedo gi tuo ainani nikech en related to nerve injury koro nerve kobedo injured to nyalo bedo nikech iyudo ka in gi accident moro nerve odhi obedo injured koro otimore but mo owuok awuoka ma onge gima ong'ere nikech inyalo chiewo tiyudo ka in gi this problem to king'eyo gimokele koro such ones ok ging'eny ahinya emomiyo ng'eny ji ok nyal ng'eye nikech ok ong'eny kato bende piny lokore nyalo paro kaka diere machon waonge kod tuoche kaka mag kansa sani koro ging'eny mokalo ji penjore ni ma gik mane waonge godo kaka koro tuo kaka mar Bell's palsy nyalo wacho ni gwenge wa samoro liet to ibro po kata ka ng'ato nitiere kode ji 2 3 4 moko to bedo nang'o ma entiere kodwa ka daktari aneno ka nikelonwa picha moro ka ok ang'eyo ni picha ni madiher mondo mi ipimnwa godo gima en kapok wadonje matut jogo ma samoro nyalo gamo tuoni kata gino manyalo miyo ng'ato bedo ng'ala mar gamo tuoni koso kaluwore kod picha ma kelo ka ido ka en lenda dhano to which ido ka upoge nyai 2 korka cham kod korka chich to king'iyo maber seche moko kadang' apenji king'iye ineno ni komane manyalo bedo ni nigi tabu ka giko mabede ni tanyalo wacho ni en kacham korka cham ka en kaka wang'iyo koni en kacham to kwang'iyo gi kocha to en kachich komane no kagima mangiso ni en koni kose en kocha cha koni ing'iyo ni en koni man gi tabu kose en koni okay koro gima timore gi Bell's palsy en kaka wacho ni en ng'ol mar lenda wang to gima bedo gi ng'ol ahinya en leche ma waluongo ni muscles koro muscles ma control facial expression manyalo kaka buonjo kata ka tero dhokoni kata mar njako chiemo bedo gi yom koro yom kobedo koro picha ni king'iyo poge nyai 2 iyudo ka kocha chal ka gima ojore to koni oyware which a bit overstretched koro como oyware ni koni ema nigi tabu to kocha ber koro gimomiyo en kamano ni nikech leche ma koni nigi yom koro kocha to tegno koro giyware koro there is no symmetrical balance kon chiel bedo gi yom koro kocha yware koro ibiro kata koponi ichiemo gi koni ok bedo ni nyalo chiemo kata koponi ikudho balloon kata ikudho gimoro koni ok bitiyo nikech leche gi ok giti sani kiche gi ng'ol ok giti koro momiyo bedo ni gin gi yom giyware ka gidhi kocha koro mane demonstration mar kaka Bell's palsy en koro nitiere gigo ma nyalo ng'eyo mifwenyo go ni kod Bell's palsy mwaluongo ni symptoms mag Bell's palsy mabe aparo ni abro ng'iso ibro leronwa daktari to mana kaka ni wacho ni thothne ok en tuo mang'eny ahinya e gwengewa mag Afrika kata gwenge kata e Kenya ka ok ong'e to nyalo yudore 1 2 3 daktari jomage mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoni nikech mana kaka nisepimonwa ni samoro jogo modak kuonde ma piny ng'ichie nitiere kod thuolo mamalo kopogore kod mano tuoni kako biro mokwongo nerve bedo gi infection wan kod gido mwaluongo ni cranial nerves gin nerves ma control kech ng'eni e wich nigi bones nigi the cells koro the hemisphere bedo supplied gi nerves mwaluongo ni cranial nerve koro nerves gi koro nerves yo manyalo tudre gi dholuo en tonde ma tero weche
koa gi E kacha obuongo. e obuongo. Koro tonde matero weche obuongo gi ka nitiere kaka makoro control face kopo ni nyiero kata kopo ni dwa miyo wangi nitiere control mar that information obedo processed e obuongo. To nitiere channel communication through a nerve mabedo kanyo. Koro nerve mabiro e face waluonge ni facial nerve. En nerve number 7. Gin up to 12 nerves ma moro nitiere it, moro nitiere wangi, moro nitiere umi, gipogore. Ma mondo mi iwinj wach mondo mi iwinj wach to interpret. Koro nerve matero obuongo to interpret. Koro facial muscles gi be nigi nerve ma control. Koro nerve ma control facial muscles gi kopo ni obedo gi ng'ikruok, onyalo bedo gi infection, onyalo bedo kuot kata out of the very infection, kata wach ni high blood pressure be nyalo kelo mano. Koro achiel kuom gigo manyalo kelo ng'ol kata hinyruok e nerve en kuot mwaluongo ni inflammation motimore ei cranial ei obuongo. Mano kotimore to nyalo kelo ng'ikruok nikech koro information ok chop e muscles maber. Mar ariyo, ng'eny jok ma nigi stroke, moyudo stroke be nyalo bedo gi tabu ni nikech ibro yudo ka nitiere line ma e obuongo ma control facial expression. Koro nerve nyalo hinyore ei obuongo kachacha seche ma ng'ato nigi stroke. Tiyudo ka mano be dhi affect the muscles. Koro control no bedo maonge. Koro stroke ma okel kod high blood pressure nyalo kelo mano. Ng'ama nigi diabetes nigi high chances. Tuo mar sukari be nigi chances mar bedo gi this problem. Obesity, ratil malo mar del be nyalo bedo gi ma. Kod seche moko mine ma yach be nyalo bedo gi tabuni nikech iyudo ka seche ma ng'ato yach variation mag blood pressure bedo malo, to mano be nyalo dhi kelo rupture makelne gima waluongo ni Bell's palsy ni. Koro mago kidienje kuom jogo man nigi chances mag bedo gi Bell's palsy. Awinjo kimulo tuo mar sukari. Okimul tuo mar sukari kaachiel kod ng'ol mar lenda wang' nikech kaka mar pressure, joma mine mapek ipimonwa maler mokalo, imulonwa kata leche mopogore. Mulda tuo mar sukari kod ng'ol mar lenda wang' ni e tudruok mantiere chalo nade? Tuo mar sukari dhi achiel kachiel kod pressure. Koro ka in gi sukari to pressure be odhi otudore kanyo, mano nyalo kelo ng'ol mar lenda wang'. To kata kamano, kopogore gi mano, nitiere gimolo ni neurotransmitters. Neurotransmitters gi gine magi oro ote ei nerves. Koro ka in gi sukari mamalo, mano nyalo dhi chacho kaka information dhi e nerve. Tiende ni koro message e tonde go. Kopo ni nitiere variation mar neurotransmitters, mano nyalo kelo chandruok e nerve no. Koro kopo ni gi tuo mar sukari, chances ni mar yudo shida ni malo nikech odhi alter the neurotransmitters. Nikech yudo ka seche moko kaka ng'ama nigi tuo sukari, achiel kuom shida ma tuo mar sukari bedo go, kopogore gi nerve paralysis mar face ni, obedo gi moluongo ni peripheral neuropathy mag tielo. Yudo ka tiendi seche moko nigi chalo gi mawang', seche moko be nigi kalandhidhi. Tiende ni information ka ok chope yo maber. Koro information ka ok ochopo muscles gi, kata ka nidwa nyiero, kata kidwa nyiso ng'ato ni kata ni ikiny, ok inyal express. Koro buonjo ok inyal buonjo nikech information ok chopi. Leche to ni kare, to mani instructions amoge yudi nikech ote ok kal maber. Ote ok kal maber. En Dr. Ken e chendo mar penj laktar kokalo Ramogi TV, wawacho ni ngima en mwandu. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime. To bende nisewinjo ga ni nitiere tuo aina ni ma en jony kata ng'ol e lenda wang' kende emomiyo wantiere kod chendo ni. Ponono nitiere kod penjo moro amora, nyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #penj laktar, SMS en 23600. Bang'e matin ibo yudo thuolo mondo mi penj daktari omi kik isud kata matin. I love View Sasa. And for dessert, yeah!
Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Bepegi ema black soldier flies nyuole. Kila chiel kama. Kila chiel wauso 2,000. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Nakuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 *447# to get My Family is Blessed. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Bell's palsy ng'ol mar lenda wang masamoro daktari onyisowa kata ni nyalo chiwo tiwinjo mana ka lenda wangi konchi lukti itemo muonyo law itemo chiemo itemo nyiero tok nyalre teneni nitiere tudruok mako ber ahinya e leche kata tonde matudo obwongo kod fuoni mopogore opogore e lenda wanga. Daktari ni pimonwa kata jogo mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoni to bende pimonwa kata ni samoro ok ni mana jogo mantiere kuonde mang'ich kende tuoche mopogore opogore kaka tuo mar sukari kaachiel kod pressure bende nyalo chwalo ng'ato e ong'ala mamalo. Kane wadhi yweyo ni pimona wach ranyisi moro mar kapono ni ng'ato dhi e safar ti yawo drisa mar nyamburko adwa ni mondo mi miye johera mar chenro ni ranyisi no mondo mi ng'ato ng'e gima nyalo timore kata kapono ni koyo mang'ich odonjo e ite ma bende nyalo kelo ne chandruok. Erokamano, aparo ni kaluwore kod gigo makelo tuoni, achiel kuom gino mwasefwenyo kata mwang'eyo en ni tuo nyalo donjo ma affect nerve kodonjo e it nikech nerve onogono en kama chiegni gi structure mag it en. Koro thoth chutho ne jogo mwaseyudo ki kao history seche moko yudo ka blood pressure ne ni mana kare, sukari ne be ni makare, ka ngama miyo koyach to ratil ne be ni makare to podi en gi tabuni moro be ok en gi stroke to podi en gi oyudo tabuni. Kwa nono matuti boyudo ni out of the history mwakao seche moko yudo ni ng'ano nyalo bedo ni no en gi odhie safar to en gi either tendency mar ko ene safar to odhie speedy to drisha mar gari oyawo kata obedo machiegni kod drisha. Koro chutho mano kotimore to yamo makalo kopo ni odonje it seche moko magi be dhi kelo tabu badaye. Ido ka onge gi any related factor manyalo bedo ni okelo ne tuoni but kinono matut ong'isi ni no dhi wuoth to toko wa wuoth to winjo ka en gi chandruok ema gini ochake
Koro tudruok mar yamo kadonjo e it en achiel kuom gigo be ma kelo infection kata inflammation mar nerve. Koro chutho watemoga advice ni koponi idhi e wuoth mabor to in e gari kaber to mondo mi load risha mondo mi yamo cha kik donji sana kikalo kuonde go mang'ich. Koponi yamo no donjo to mobi odhi odonjo gi infection to dhi kelo effect nerve to bang'i brido ka in gi chandruok ma ok ing'eyo kumoaye kamano. Kendo kanyo to apani jowani onego bed ni winjo maber mokalo nikech thothne watime ei kia to joluo bende nogo ngero ni kia kelo chandruok. Kia kelo chandruok. Kia kelo chandruok mang'eny. Daktari aneno ka mantiere kod picha moro ka picha ni aneno ka koro ochal gimoyawonwa lenda wang' ng'ato. Waneno tonde mopogore mane wawacho cha kendo tudruok kachiel kod obwongo. Machiegni mondo mipimnwa gima diher mondo mi wang'e kata wapuonjre kokalo kuom pichani. Pichani ka wang'iye inyalo chunga do. Okay, aparo mani an machiegni kod ok abor ahinya. Ka wang'iyo kae mae kaka nerves oringo leche mantiere wang' gin mopogore nitiere ma control miyo wang', nitiere ma koponi ma control muscle mantiere dho umka, kod nitiere ma control muscles ma dho kae kod mag ginene be minjako chiemo. Koro nerves gi giae obwongo to gikalo machiegni gi e tie it kae. Mane momiyo ka wacho ni yamo kodonjo it nyalo kelo effect tiende ni odhi odonjo kacha to dhi kelo inflammation e nerve no e dho it kanyo. Ko iluonge ni inflammation mar nerve. To nerve no en number 7. Koro number 7. Koro mano kotimore to kuonde duto te ma nerve no supply gi supply gi mopogore koni nigi mare ma supply muscle ma left be nigi mare. Koro ibro yudo koponi mano timore e oko mar obwongo to en konchiel ma nigi inflammation ema bedo affected. To koponi this inflammation kan infection otimore ei obwongo to bro bedo gi obro bedo gi tabu kuonde ariyo. Tiende ni kotimore konchiel to ngiso ni nerve maluwo ka en left ten ma left ne madhi bedo gi chandruok to ka en right to right ma bedo gi chandruok. Koro mane demonstration kaka nerve go gin ema gi control muscles mondo mi nyieri buonji ichal ng'ama ywak nyaka nerves go be nitero information. Kamano kotimore tibedo gi that problem. Koro this is just a continuation of the same. Koro mae piny ka king'iyo ma koro there's a dysfunction of the nerve. Koro tiende ni e wechegi akanyo ka ginene maber to kata kama ni nyalo dhi nyime. Koro nerves gi kama gichope ni koponi tabu nitiere kech magi ma control the right side iyudo ka kono obedo ni koro chal ka gima nigi tabu. To madiere ni nyiso kaka stroke nyalo kelo tabu. Stroke sana ikelega koponi nitiere remo ginene ka remo odhi obarore rupture e brain odhi obedo gi scar. Koro that area ma control facial expression koponi obedo gi shida e obwongo be dhi affect nerve. Koro nitiere kind ariyo ma magi nyalo timore. Ko nyalo timore obwongo kata nyalo timore oko mar obwongo. Koro this section kobedo gi tabu tibro yudo ka ibedo gi problem e side ma nerve obedo affected no. But ma is a demonstration of kaka ng'ato chal koponi en gi this problem. Chaparo ni nyaka be kuonde mwantiere nyaka yud ka ng'ato ne osebedo gi either this kind of problem ibro yudo ka kon mobedo affected dhi bedo ma onge gi leche ok nyal jowre ler ma kono bedo ma koro ok onyal control gima chalo kaka kudo pi bedo matek. Seche moko biro yudo ka iti bedo gi rem obedo ma otho kala ndhidhi wangi be miruok mar wangi bedo matek ibero ka wangi oyawra yawa nikech koro ok onyal miyore. Koro ma is a demonstration of what will happen and then dhogi bro yware konchiel. Koro ok inyal control nikech maso makoni chal ka gimong'ol. Koro mano ema waluongo ni Bell's palsy. Emomiyo koro wanyalo loke gi dholuo ni en ng'ol mar lenda wang'. Nikech kaka ok iti gi lweti kaka ng'ama nigi stroke is the same way kaka ng'ama nigi ng'ol mar lenda wang' ok ti. Koro en
ng'ol in summary. Isipimonwa gigo manyalo kele kata jogo mantiere kod thuolo mamalo mar game iwachonwa kacha ni kata masira tuoche kaka mag sukari kaachiel kod mag pressure nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar gamo tuoni. Daktari ponono kapok adonje thieth ponono ni ng'ato oyudo Bell's palsy ibiro pimonwa kaka utimo diagnosis ifwenyo ni ma en Bell's palsy kata en chandruok machielo ma okelo chandruogni to kaponono ni othiedh ng'ato nyalo yudo tuoni moingo dichiel ma intiere kode kendo chako goyi kendo mondo mi tuoni onuore intiere tuoche ma are bound to nyalo nuore based on gima kele wachni kaka malaria bedo ni nisebedo gi malaria ok onyal nyiso ni ok inyal bedo gi malaria en recurrent infection koro ka onge recurrent infection to nuorok ne bedo matin but generally chances ge mag nuorok bedo ga matin to konuore to nyalo nuore bang maybe gini 2 mangiso ni kata kamacho nuore ok inyal connect gi mokuongo cha to kaluore gi nyanonro mantiere kod experience mwaneno iyudo ka ng'eny jogo mabedo gi nuorok matuoni gin jogo ma maybe e familia gi jonyuol ne wete gango gini osebedo gi that kind of problem tende ni en gene related koponi intiere familia ni nigi that frequency mag bedo gi that problem to seche moko nuorok nyalo bedo man malo but chutho nuorok ne ok bed ga mang'eny ahinya koselal to selal mak mana ni koponi pre expose yourself ibedo gi wach kaka high blood pressure seche moko nyalo bedo to blood pressure be ok en gima ni mala ahinya mar kele ena chances koponi blood pressure ni odhi okelo stroke yes ekiyude kamano. Daktari thothne e dendwa wawinjo kaka kimwero chako bedo marach kata kapono ni dwa bedo kuom abotio kod malaria ahinya nikech thothne malaria ema wang'iyoga godo kata ka gimoro timi matin tiwacho ni awinjo malaria moro yudo ka thothne kata ka malaria moro dwago iwinjo ka denda koyo moro chama samoro awinjo liet samoro gik makamago ponono ni gini Bell's palsy ni dwa mako ng'ato thothne ng'ato nyalo winjo ranyisi magi kosiche achia okinyi kaka ni lero nwacha tipo apwaka lenda wangi konchiel osetho kata obedo kod ng'ol chutho to ok ochiw ga signals onge kod signals ok ong'isi ni odhi timore ibo yudo mana ni chiew dichiel to yudo ka maybe idhi kata rudho laki to itemo ni brush to konchiel ok iwinji the brush mitiyo godo mori kudo pi to pigno ok inyal kata kude dhogi otimorega without notice in general mak mana ni koponi otimore in relation to high blood pressure to seche moko inyalo yudo ni prior to timruok ne ibro bedo gi wich bar wich bar nyalo bedo achiel kuom signs manyalo ng'isi ni obiro to kibing'eyo ni en ma nikech ng'eni wich bar en achiel kuom symptoms mag tuoche mang'eny but bedo ni ne in gi high blood pressure no high blood pressure nyalo kelo ni wich bar koro wich bar no nyalo bedo achiel kuom gi nikech kipenjo to ang'o ne timore before ma ng'ato bro ng'isi ni ya wiye osebedo ka bare week 2 week 2 moluore kata week achiel moluore koro mano as a sign ni something was to happen koro if it happens it's just an accident but okinyal ng'eyo ni ene mano dhi timore nikech wich bar en ranyisi mag tuoche mang'eny kata imuori seche moko be wi bari nyalo bari godo samoro bende iola ola kata okimodho pi moromo remo peke dendi idwani mondo imodh pi mondo mi remo yud kaka ringo koro there's no symptoms no biro mak mana ni koponi osebiro tibro yudo gik moko ranyisi moko mabro ng'isi ni manyalo bedo ni en tuoni koro kaka iti chako bedo marami moro winjo ka iti mor ichako winjo ka koro but lenda wangi konchiel kata kimulo kama ukiwinji wangi okimi pi wangi mol kinyal jako chiemo kinyal muonyo chiemo maber to mana gi konchiel mana konchiel mago koro signs ni ingi Bell's palsy kamano. Daktari ponono ni ng'ato ochiew gokinyi
to poa ka gik miwachonwa gi te otimorene ubiro iri kaka Dr. Ken thothne utimo diagnosis nango ere kaka upimo ni ma en Bell's palsy ponono ntiere tuo moro mabende ranyisi ge odwa chalo kod ma ibro pogo nango ni ma ato en to ma to Ken. Diagnostic tools mwatiyo godo to mar ng'eyo tuo ni mokwongo wan gino mwaluongo ni differential diagnosis. Koro e differential diagnosis ni tiende ni ipedho symptoms mag tuoche. Ipik achiel kachiel. Koro ipenjo ni to isebedo ga ka in diabetic gik machalo kamago, in gi blood pressure, ikaman kech mokwongo nitiere physical examination. Physical examination jatuo biro iri to en gi tabu inene ting'iye tineno ka mokwongo wang'e konchiel pi wang'e mol. Mar ariyo iyudo ka wang'e ginene dhoge obam konchiel kata odhi konchiel. Koro mago mokwongo inyaki kaka daktari in gi idea mar gima nyalo bedo but koro based on penjo mipenjo inarrow down ming'ini ma en tuoni. Koro mondo mi ing'e ni to ang'o mokele koro nyaki tim diagnostic tests. Wanyalo timo blood tests mar ng'iyo nikech samo moko kuomgi en viral infection. Koro ka en viral infection ing'e ni yath makama imidhi tiyo. Machielo nyalo bedo ni maybe en kuot mar nerve no inflammation koro ing'eyo yath mane midhi tiyo godo but ka en kuot mar nerve mano bro chuno ni timo another test. Seche moko be en kaka wachi ni mbala moro ma obede wich nikech stroke kata blood pressure koro timo gima iluongo ni MRI dhimi kaka cells mag obwongo gin kata ka nitiere kama ng'ikruok moro nitiere nerve e wich mano biro ng'eyo. Koro inyalo timo gima iluongo ni EMG, inyalo timo CT scan, inyalo timo MRI kod blood tests. Koro magi kitimo to bro nyisi gino matimore kasi chako ne thieth. Kod kopogore gi mano physical examination be bro nyisi ni ma en tuoni kata tuo mopogore gi ma kamano. Ageno ni yudo konyruok, ageno ni yudo puonj, ageno ni puonjori achiel ariyo adek kotenore kod chenro makawuono mar Bell's palsy mabende en ng'ol mar lenda wang'. Wakawo yweyo mondo mi wayude weche manyien e yo machuok kaeto ka waduogo tidhido thuolo mar wuoyo gi laktar achiel kachiel kigochone kokalo e yore mag tudruok ma ineno e TV mari to bende inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV # en page laktar Kiki Sud kata matin nikech twak korka wachako maber. Raundi atindi kotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozimba da getinya kichi. Karo musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwati neboka. Ngitalite mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njitata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntu akwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Nibo chango mapio pio nyathiwa. Ibo duogo kaka ne in gachon. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza
ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tomar jaduong omoro nyobwogowa ikech nyechwange mana tho mar owadgi mat maluwe Mr. Nyabera. Jo-Kenya pod yuago mosenindo George Magoha e kinde ma bende ikruok dhi nyime ne ik mar owadgi Profesa Alex Magoha e gwenge mag gi. To kelo winjruok momiyo joyie ni koro wadok wachako bura kaka ne dwarore. Ok gibiro chak nyoro nyo giketo bilion 2 e agulu mar CDF. Jood buro yie mar dhi nyime gi romo margi Mombasa bang' winjruok bedo e kindgi gi migawo mar omenda e wi omenda mag CDF. Kenyans must be prepared to stand up. Stand up for their rights. Stand up and defend your rights. Because if we don't do that, these people will continue to rule you without your consent. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga oromo gi jotelo mag Azimio e Nairobi ka koywayo gi ne ikruok ne romo mar galamoro ma ochano bago Jakaranda e giko dira mabiro. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Bell's palsy ng'ol mar lenda wang'. Samori seneno ranyisi gi to king'eyo ni mano e nying tuoni, daktari kumwacho pino dhi nyisowa kaponono ni en chandruok kata tuo minyalo thiedhi kata ooyo kanye kamwa donje daktari. To kapok wang'iyo kaponono ni nyalo thiedhi kata ooyo, aneno kako diketo ranyisi maka ng'ato neno to nyalo chich godo ikete e yo machuok. Owacho ga ni kokete e yo machuok. Tende ni okinyal uloro wenge ni ineno ka wang' kagima ojore gi piny. Kaito bende ineno ka lenda wang'i ok chalre, koni gi kocha nitiere pogruok. Waneno kacha ka dhok konchielo yware. Kaito kapono ni kata ng'ato buonjo, moro ok onyal buonjo maber. Kamano. Mano kwa keto ranyisi go e yo machuok. Yes. Daktari tuoni bende nitiere kod thieth? Kamano kuom penjo no. Onge tuo ma onge gi thieth. Nyaka timne gimoro minyalo tim kapok wacho ni thieth onge. Koro Bell's palsy othiedhore, but othiedhore kopo ni ochak timne thieth e sama chon. To ng'eny jogo mani kode yudo chang ma ok onyalo wacho ni onge gi thieth. Mak mana ni joma tin atamalo 20 ema nyalo bedo gi permanent damage of nerve mamiyo ok odhi thiedhore. But ng'eny ji yudo thieth makare magidoge yo makare. To gino matimore seche moko ing'eni ok tuoche te ithiedho. Nitiere tuoche moja nitiere mabedo manage kod ma chango kigin. Koro Bell's palsy ni en achiel kuom tuochego machango kigin. Ma seche moko inyalo bedo kode to kata ok idhi osiptal to odhi chango kende. To mano timore ga kaluwore gi ng'ango mokele. To mar ariyo mano be nyalo timore within a period of 4 to 6 months. Koro in that period of time nyalo yudo ka moko nitiere machango kendgi, to moko be biro chuno ni nyaka idhi ine jalony man gi ng'eyo tuo ainani. Koro nyalo tudore gi specialist mokwongo inyalo neno a neurologist kopo ni ochalo kagima ok odhi maber tok wige 3-4 kanyo. To gino mwang'eyo ni kochak ni thieth sama chon to odhi maber. Koro en gi thieth. Koro thieth ne opogore. Mokwongo kaka nasewacho ni ikele gigo mopogore. Kopone ni timo diagnostic test tiyudo ni gima kele en viral infection. Koro ibro chiwo yedhe go ma work on the viral treatment mar the nerve. Kasto mar ariyo
kopogore gi mano, inyalo miyo jatuo gino matiyo kuom inflammation. Kopo ni en inflammatory disorder on the nerve, inyalo miyo yedhe matiyo kuom nerves. Kasto mar adek inyalo timo ne conservative management. Tiende ni instead of miye yath, itimo ne thieth maonge tiyo gi yath. Mwaluongo ni conservative or physical treatment makomitimo gi physiotherapist. And then on the extreme end, kopo ni otamore ni okonyal winjo medical intervention, conservative intervention, jomoko inyalo dhine gimiluongo ni surgical intervention. Kore surgical intervention ni tiende ni koro o create a greater damage. Tiende ni okelo hinyruok maduong' ahinya. Koro ka hinyruok duong' ahinya, minyalo yudo ka dhogi odhi konchiel ahinya, titimo ne plastic surgery. Tidok adoke wang'e. Koro thieth mitimo ne opogore. Koro anyalo dwele mar physiotherapy nikech ang'e ni mano ema ng'eny ji ok ong'eyo. Nikech ibo yudo ka imi yath, timuonyo yath tido ka gini ok dhi nyime. Koro mana nyalo intervene, ang'isou kaka inyalo time, kopono timore ne ng'ata e gweng' kucho. Nikech seche moko ok wanyal ng'eyo. Nyalo miyo matin daktari koso nyaka wabed kod tools mag tich. No, not really. Anyalo ma demonstrate what happens. Nikech Bell's palsy kaka nasewacho, en ng'ol kata yom mar leche mag lenda wang'. Koro gima biro timore ni koponi otimore in the first place, machiel kuom gigo mabiro timore yudo ka wang'i nyalo bedo gi shida nikech yudo ka wang'i ok mire. Koro most of the time kamano ok otimore, inyalo bedo gi shida mar wang'. Koro you must be able to neno a specialist mar wang'. Daktari nyalo yenwa ka simu kiye. Ero kamano. Hello, penj laktar. An William Kisumu. Machiegni penj laktar. Nawinjo ka laktar kloko na stana wuona ida accident 2021. Aito sisi da to koro remo masaga ni amore mo ringo to chore kamoro. To sedi hospitali ni ayiwacha ni na simi ayede to kanyam chango nyaka sani. Ni wacho ni winjo kare motima ringo to chore kaka chocho kanyo kama ni kabisa to rama kabisa rukuta to kile cha kanyo kama ma the whole body timore kama ni no kanya ni do overnight the safety do kabisa is now almost 2 years kuro dada daktari msaigo na team kata ne kata dogo mia na masimo ne hata diago chini. Ero kamano daktari. Okang'eyo ni ma nikech wacho ni winjo kare moringo to chwore nitiere kod chandruok mar nerves. Okang'eyo ni nyalo tudo chandruok ma nitiere godo ni kod gik moko kotenore kod lony ma nitiere godo. Mokwongo ing'e ni mano to en a general observation kata feeling ma nitiere. To ka remo ringo to chwore, mano nyalo bedo a line system machielo. To ka en nerve related, to onyalo neno neurologist kata tok shoni anyalo miye namba wanyalo tudre mondo explain kaka nyalo timo. To gimoka ng'eyo ni accident no inyore which section of the body mane nigi hinyruok nikech ka ne en gi brain injury to mano wanyalo relate kod facial nerve. Koro ing'e ni en a bit general, ok en specific kuma tabu nitiere whether en lenda wang'e koso ene fuondi mopogore gi lenda wang'e. Koro aparo ni gimo nyalo timo. Wabro chiwo namba kata bang'e motudore kodi nyalo lero ne gimo nyalo timo kata kaka nyalo. Mano en machiegni Emily penj laktar. Penj laktar asebedo gi sida. Sida mara ni stroke nogoya yani nawinjo ka Emily duok duond TV ni chien kiye. Emily duok duond TV ni chien kiye. Koro kana winjo ka wiya rundore. To ne abedo gi dok ma koro noka wuok by 4 hours. Koro adwaro ni laktar mondo konya nikech gisani to noweya. Okang'eyo ki iyude maber daktari. Awinje. Koro daktari mondo koyie to miya namba ne mondo awuog kode. Iwinje maler daktari. Awinje.
Emily nyalo bedo ni nitiere kod chandruok mane? Gima timore mana kaka no aselero ka ni stroke en achiel kuom gigo manyalo kelo Bell's palsy. Koro stroke mokwongo stroke biro interfere gi vocal cord. Tiende ni golo wach bedo matek. To seche ma stroke otimore, kapo ni lenda wang' leche ma communicate gi dhok kod wuoyo obedo gi yom. Tiende ni kako golo wach di bedo mopogore. Tiende ni communication bedo affected. Koro aparo ni apa ni mana kaka nwacho to ibo chiwo namba. Abo chiwo namba to explain gino mondo beno no timo. Nikech aneno ka thuolo bende mayo wang' wato daher mondo mitiekna kar thieth ma ok ti kod yath ma bende ok dhi e bero nikech ni wacho ni samoro nyalo chuno mondo mi obed surgical ma ng'ato dhi e bero mondo mi otimne ng'ato plastic surgery kod gik ma kamago. Adwa ni wang'iane gi kanyo daktari. Koro conservative management mar Bell's palsy wanyalo most of the time dakteche prescribe physiotherapy. Koro physiotherapy management ni watemo mondo mi waduok leche obed gi tone maber ma ginyalo tiyo yono makare. Nikech yudo ka en left man gi tabu, dhok dhi yware ka dhi koni. Koro mokwongo kamano timore, thieth ma very fast menyalo timo kuongo ni ng'iyo ni to wang'i be miyore kata ok mire. Koro ka wang'i ok mire, mano nyalo bedo gi effect nikech yudo ka yamo kod yugi nyalo donjo wang'i, which can cause a problem in the eye lenses. Koro mokwongo nyalo neno the doctor who will give you the eye drops to control that. Kaso mar ariyo inyalo tiyo gi eye patch mondo mi ogeng' yugi donjo wang'i man gi tabu no, nikech mano kobedo consistently nyalo kelo ni problem kata blindness e wang'i no in the future days. And then mar ariyo inyalo tiyo gi rwecho as a means of managing it. Tiende ni kopo ni dhogo yware koni, koro instead mondo mi iwe mano timre, inyalo timo ni koma gineni koma nigi pekni itemo ywaye kobiro piny, nikech in this case kopo ni dhogo yware towards the left, tiende ni the right nigi tabu. Koro right ni itero malo, ikawa mo ma just a normal lotion kata mo mapile ma watiwirore godo, titemo ywayo go leche makoni kadhi malo. Koro seche mi ywa leche makoni kadhi malo, magi kelo piny. And then as you do this one, tiende ni imbeko magie nikech gibedo gi ridruok. With that symmetry ibedo ka ojore. Koro koni tero piny to koni tero malo. Kasto kopogore gi mano, ka intiere dala kata kama inyalo yude baraf. Baraf be en achiel kuom gigo mwatiyo godo. Koro baraf itiyo gode koma nigi yom ni. Kikete baraf to leche go dhi contract gi yware. Koro kiketo baraf koma nigi tabu ni, to koma chielo ni ikawo kitamba maliet ti iyuogo, ichalo ng'ama massage gi kitamba maliet. Koro that imbalance dhi keto konchiel bedo gi yom to koni bedo motegno. Koro mano biro miyo balance bedo. Koro rwecho en achiel kuom gigo minyalo tiyo godo. Kaso mar ariyo inyalo tiyo gi exercises be. Inyalo kawo kiyo ting'iyogo, itemo miyo wang'i konchiel to komachielo ma ok ticha itemo miye. Konchiel idino to kocha itemo move. Koro as you do that consistently, muscles dhi bedo gi contraction. Seche moko ing'iyo tichalo ng'ama ng'iyo malo, ting'iyo piny. Koro ing'iyo malo tibiro ka leche makaegi gibiro temo jore. So the moment ming'iyo mano, ka gitemo jore, you are exercising. Nikech king'iyo tiboyudo ka picha moro naketo ka ma konchiel jore to konchiel flat. That will indicate ni koni ok yawre. Koro kod wang' mok mabe ok mire ni itemo ywaye piny physically. Koro the moment you do that, you'll be helping yourself. So that is kaka unyalo timo a home management plan minyalo timo. Kod inyalo tiyo gi balloon, iflow, ikudho, kata inyalo temo keto pi e dhogi, temo keto mondo mikiko wuogi. Liyo be is also one of it. Inyalo bedo mani kore liya as an exercise, kata ikudho yamo oko, that will also exercise these muscles. Kod bolgam be inyalo njako. So if you do all these things consistently, within 3-4 weeks,
ibiro bedo gi lokruok. Daktari, pono ni ng'ato dwa tudore kodi ok oyudo thuolo ma tudore kodi inyalo yudi kanye to namba ni mar simu bende inyalo chiwo mondo mi ogandawa oyudi mondo mi gitudre kodi imed lero negi wayud kaka wanyalo konyore gi ogandawa. Sani to antie Nairobi, office antiere Upper Hill Medical Center, mantiere machiegni kod Nairobi Hospital. Namba na mar simu en 07 23 92 41 09. Anyalo wacho ni 0723 924109. Koro kopo ni ng'ato tudra line go tabro miyo gi ler mathoth e tuo inani. Kamano. Kamano daktari, amor mar bedo kodi e chenro ni, ailero nwa mathoth kotenore kod Bell's palsy kenda gino nyodi chieng' machielo ka waluongi tibo biro wagoye mbaka. Kamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, iwinjo kaka ng'ato nyalo bedo kod chandruok. Ageno ni kao namba no inyalo gocho ni daktari mondo mi iyud konyruok nikech wacho ni ngima en mwandu. Thuolo na mar bedo studio serumo to kata rumo kamano kikidhi mabor kikisudi nikech Trevor Mbijadwa donjo kod weche manyien adimba. Kamano ne jogo picha mawa, director wa Philip kachiel kod producer wa kamano nyaka kendo chieng' machielo oriti uru masani. Finally, it's time to go back to school the way it should be. With the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Naivas Back to Kawa. Saves you money kama kawaida. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Iseyudo gimidwaro. To kaponi abro fwenyo ni in itemo keto winjruok gi mor manitie e odni, ing'e gima botimoni? Abro riembi e odni kenda. Shabiki.com